Judith Omondi, Ramogi TV. Weche mag somo jopuonj mane ondiki yor orak gi piny owacho kokalo e duol mochung' ne ndiko jopuonj TSC e skunde mag junior secondary mopogore opogore pacho ka ndiko dwani piny owacho ndikgi e yo ma asika kata permanent. Jopuonj go mane bago rombe kendo bedo gi ng'anyo mamuol e bombe mamoko nobwogo rem dok e tich higa manyien. Ali Abich nigi mathoth. Jopuonj go mane ondiki e yor orak kod piny owacho e skunde mag junior secondary mopogore pacho ka koro wuok oko ka seyo mokalo piny owacho ka okalo e duol ma ochung' ne ndiko jopuonj tich e pacho ka ndi TSC kuom rem ndiko gi tich e yo ma ongirore ka bende gigolo ng'ur e wi midhiero moko ma gikalo e skunde mane ondikgie e kaunti ma Kisii. Jopuonj go ne obago ng'anyo mamuol e chuny bomano ka giywak e wi lwasi marach mar tich ka bende ne gibwogo biro rem dok e tich dwe mar achiel higa manyien poni ok ondikgi e yo ma ongirore. We are asking that they confirm the JSS interns, and 2, they should domicile the JSS in secondary schools come January. We are tired because 17,000 at this point in time in the economy of Kenya is not enough. Ng'ur makamano bende chwal kod jopuonj mag junior secondary county ma Homa Bay manogolo ng'ur margi ka giwacho ni nyaka ne gi tich e yor orak dwe mar ariyo higani gisebedo ka gikalo midhiero mathoth ka gin bende giramo mondo gibedok e tich poni ng'ur margi ok owinji. Gima duong' mwaywago en ni kaka uneno wakani wan jodongo moti mano graduate 2014, 2015, 2016, 2017 to nyaka sani watho e junior secondary schools ka ok omiwa tich e yor permanent to ok wabiri new contract ma ministry dwani wari new no. Comrades power. Wadwaro ni mondo JSS teachers obed confirmed by January. Makao gibedo confirmed to wan kaka kupet wabiro dhi kate court kendo wabiro kelo ng'anyo marati. To e county ma Bungoma jopuonj go kone ose mokalo piny owacho magi wacho ni ose sandogi ka gin bende giramo mondo gibedo ke tich higa manyien poni sirikal ok ondikogi e yo ma ongirore. Some of the political leaders, political class, they are dishing out letters to these young teachers who have graduated recently. Then teachers who are senior, we are still holding as what? As interns. At this time, we are domiciled in primary schools, and we feel that we are teaching technical subjects. Like I'm one teacher who teaches computer, and the facilities for computers are not available. You move around, there's no computer user environment, and the teachers are really suffering, and they want you to deliver in that subject. Therefore, it becomes a problem for us. Magitimore ka jokanyo e sekta mar somo e pacho ka ne obedo kod romo margi mane okawo ndalo adek e mbalariany ma Tomboya e boma ma Homa Bay mar somo paro e wi nonro ma opogore ma bende osetim e migawo mar somo gi dwaro makende mar medo bero sekta mar somo e pacho ka. There are many questions that are emerging from this conference. The recently released KCPE, for instance, has brought up many conversations. The question is, what is data telling us? How many pupils are affected? It's a right. Below the age of 18 is the child's right to access to education. And therefore, whichever interventions that government is putting in place is to ensure that all children have an equal right of participating and going through education in this country. En chenro maneno ni jokanyo mag somo otimo nonro matut e weche moluwore gi weche mag somo kendo gibiro kanyachiel kendo gisomo paro e wechego mar neno ni gik ma giyudo e wi nonro gi ochwal ne jotelo e migepe mag somo kod jotelo mamoko kata jokanyo mamoko maneno ni nonro kaka nonro wuok okete tim gik ma nonro opako kata gik ma nonro omiyo mijingo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay.